wach ni mogik ka watieko. Gima ingin weche magari ta gin very sensitive. Magari ta piny gin sensitive to kaka onyacho wacho ni of course Sirkal ma Kenya osebet ka support Sirkal ma Jubaland kod Somaliland. There's a very close relationship. To aparo ni Sirkal ma Kenya dak bed ni kia gima timre Mandera ging'eyo ker nuango intelligence kila siku. Iwinjoga en gima ong'eyo gima paro nitie wich kuot moro iwinjoga nwach maybe nitie winjruok moro mane gisewinjore gi Sirkal ma Jubaland mondo gimegi kuma gitime practice to maybe nitie wich kuot moro mok gidwa thilo ni wach ne jopiny iwinjoga mene kane nwach ok rach miyo Sirkal ma Jubaland nwach ano kasani kata na wasemiyo kata Sirkal ma Britain kuma gi train na nyukika iwinjo kana na jo US bene train ka koro kachi Jubaland be dwaro kuma gi time training to okrach ka gi negosiepe gi Sirkal ma Kenya to aneno onge shida en nani nyaka gi wacha yanga gima timore en nani Sirkal seche moko wich kuot nitie ok gidwa wacha yanga lakini ano kasiro ni Sirkal ma Kenya kia gima timore Sirkal ma Kenya ong'eyo gima timore kucha lakini nitie moro ma siri moro ma maybe ok gidwa wacho ne ji ayanga to mogik ka wacho mogik adwaro mondo akwa Sirkal maduong' gi Sirkal ma gine magwenge mondo gitigi pesa maber nwach pesa ma kajo Kenya wan gi economy maber to wanyalo sani onego bed ga ni wase Africa ka onego bed ni wan mwayombe kanyo chakata na mpira kanyo jo wancho tugo mpira maber ni kwanyalo invest pesa maber walos ndechni watim gik manyalo develop wanyalo Kenya onego bed ni sani nitie jo mabiro kowok pinje madongo ka biro dwaro tich ka iwinjo koro kwatiyo gi pesa mang'eny maber wa make sure ni pesa omeda mang'eny dhi weche mag dongruok to wabo loso pinyni wabo bet Kenya bo bet civilized destination ma onge tien ni jo wawuok kama ng'eny ni dwa dhi dwaro tich woka. Ero kama na inyaken babu wach ni mogik mana mapiyo piyo kwati